ni nyiego to gini otemo kenge e kidienje mopogore opogore. Iparo nang'o ma ji laro ka? Jakubuya higa mar 2021 Januari koth chwe wan e gweng' ma Isinya. Ne wadhi limo jatendwa kendo osiepwa Jwageyo. Kwa pidho yien plode moro kanyo mane odwa time weche mag pur. Koro wabet wago mbaka to wagago. To nitiere osiepwa moro ma jakamba. Iluongo ni Dr. Kalua Green. Nokonwa ni ne en gosiepe mang'eny ma joluo. Kosomogo, moko dongogo, moko dakgo, to bende en osiepewa. To kata mana Nyakalondo mar Ramogi bende osebire moloso oganda. To nowachonwa ni shida mar jaluo en gimoro achiel. Iluongo ni ina. Ina en ang'o? Ich lit, nyiego, gachaye. Ok koro watieko. Mane gima ji laro, mane wach manitie? Mane wach matimore. Nitiere ich lit, nitiere nyiego, to gachaye. Mano ema timo jotendwa. Kendo kawuono adwa loso gi jotelo makaluo. Mondo giwe nyiego, giwe ich lit, to giwe achaye ne japiny. Nikech tungni mwanene e kind jotendwa gi. Ok ni nigi kech gihero oganda luo. Nikech gin gi ich lit, gisigu e kindgi. Gin gi nyiego, to gin gachaye e kindgi. Nikech VOJ king'iyo oganda mamoko. Ma jotelo bende nitie kaka piny luo. Tadwa pimo goganda mawuok e gwenge makadho wadh nam chumbi. Nikech gin dhoudi mang'eny. Nitie Bajuni, nitie Mujikenda, nitie kanyo, nitiere Warabu, ging'eny. Joluo be tinde kochugo mari. Joluo bende ni kar kodgi kanyo. Joluo bende kodgi kacha. VOJ adwa koni to kendo kapo na riambo tang'e ni jowinjang' no kwerang' no wachna. Ei dweche 3 mosekalo asewinjo buche karibu 4 ma jotelo gi osebedo godo. To gibedo godo mar riwo wigi. Ging'e ni yiero biro. To giriwo wigi mondo ging'e ni to gin kaka oganda makadho wadh nam chumbi. Gichomo yiero ni nade. En bura moko deo ni ja ODM, okodeo ni ja PA, okodeo ni ja UDA. Nikech kiwinjo ka gibete bura, tibinjo ka Aisha Jumwa oloso. Ibo winjo ka Gideon Mung'aru oloso. Ibo winjo ka Sabio oloso. Speaker ma Senate Kingi oloso. Ji loso mang'eny. To giwacho wach achiel. Ni wan kaka kadho wadh nam chumbi. Nyaka wabedie mesani. To ng'atwa madhi bedie mesani en ng'ani. Ang'o momiyo tamo jotendwa makaluo? Mar bet mondo gigoye mbaka. Giwere gi parties ma gin godo gi. To ging'e ni to wan kaka oganda, wan kaka jotelo moyier kaluo. Yiero ni wadwa chomo nadi. Mano mokwongo. Nikech yiero to biro kwa nyatamore. Yiero ema miyo jotelo bedie to ng'iyo ni to oganda. Nikech VOJ siasa mapachoka ng'enyne en siasa migo kidhoudi. Adieri manduk. Mane adieri manduk. Emo mineno ka Rigathi Gachagua wacho ni wale watu wangu wa mlima. Nyoro nongeneno kaja tend pinyora ndugu ya Korino. Toko ni jua Korino nyogo ne simu wale niomba rusa ndio waende. Nikech oneno ni jogo kao. Banko se wacho ni jogo nyondhoga. Gidhi na ege. Chieng' chakane nol Kalau toko ne jatend pinye wang'e toko ne ni magi joga adwa koni ni nigola office to kibigola chuny jogi adwa kwa mondo sama jatend piny loso tubed piny uling mondo winje. Siasa mapachoka en siasa madhoudi. Okudwa wuondre. To wan kaka joluo. Wan kaka oganda ma jokanyanam. Wakere. Jo siasa wa okere. Ng'ato wacho motimo ang'owa. Maberne. Jotendwa. Donge mano demokrasia koso? Okadagi. To oganda ng'iyogi. Jopiny winjogi.
jopinji dwaro direction. Bende wachna ni sani nitiere direction ma jaluo ni godo e siasa ma Kenya ka sani? Onge. Ting' ma jatelo nigo en chiko joge. Terogi kama ong'eyo ni ngima gi dhi betie maber. Okay. Wachaka wachni adiera makende VOJ. Ni William Ruto, nikech sani ene kende mang'e ni ene presidential aspirant moselando ni dwa dhi chung', ong'e kaka biro manyo kura jaluo. Eliud Owalo nitie ka? Okiwe. Professor Majao Genya cha be nitie. Okiwe pod adhi mbele. Okachako gi... Okay. Victor chenro maber malich kama gini. Idwa ketho na. Iketho gini nano. I withdraw. Jande Hansard biro golo maana e Hansard. Ong'eyo kako biro manyo kuch jaluo. Eliud Owalo nikech kod isawacho bende na aspirant noselando nodwa chung', ong'eyo kaka biro manyo kura jaluo. Kalonzo Musyoka, Fred Matiang'i, Martha Karua, David Maraga, ng'a kendo manie list ya ging'eny. Gitek ng'ata madwaro kuch jaluo ong'eyo kaka biro timo ang'o, biro manyo kuch jaluo. Kata kamano, jotelo makaluo nyaka bedio para mambele mar wacho n'oganda nwachom kanye. Kapok wakete parties mag nitie. Nikech kaluo bende parties ng'eny. Nitiere ODM, nitiere UDA, nitiere MDG, nitiere KANU. Agostino Neto mare cha iluongo nang'o? Green Congress. Mar Gigi Maragani. Parties ng'eny. Ng'ata mabiro dwa chung' samose chung' biro yiero party maber ne to timo ang'o to chung'. To kata kamano penjo maduong' ni wan kaka oganda. Independent otete. Jo independent bende nitie. Jibro larore, jibro gwerore. Lakini wan kaka oganda. Ma e direction ma kwayo jotendwa ni nyaka sani gibedie kamoro. Ng'ato nyicho penjo gimore Facebook, osiepna Kennedy Mureithi. Kennedy Mureithi ni Tharaka Nithi. Nokone chandoga pache ahinya. Ka weekend ka nitiere nyasi mar jatelo moro amora makalang'o, to jotend jolang'o dhi te. Kato bed mar nyombo. Obed mar nyombo, obed mar liel, obed mar ang'o, gidhi gite gibet kamoro achiel. Wan to luonge jotendwa kata en mana liel. Ilepo. En paw siemruok wang'. Ilepo. Ni penjeni to wuon nyasi owe kanye gigi te. Karang'o matimore? En gwech, to en lweny, to en ang'o, onge kwe. Bende wanya bedie gi nyasi mora mora ma jotendwa obetie kamoro achiel, kanyakla magigoye mbaka, moganda neno ni adiera maka jotend joluo, gibet kamoro achiel, gigo mbaka, gichiemo, ginyiero, nyiso kido maber, nyiso direction maber ne oganda. In king'iyo post mag jotendwa kata mne social media. Nyo go bura, idwa tim kama. Nyo ubet kama, udu pango kama. Ipango ne ng'a, upango nang'o, ang'o marach, uywaru nang'o. Nyasaye oket chuny Raila Odinga kama okwe. Raila no umonwa gik mang'eny. Tinde kwa neno. Apenjo kama, ma jopiny be ang'e ni biro gombo ng'eyo. Mos James Nyikal nyowito wuongi. Ene jakom mar duol. Giyalo gang'o e duol ka. Wakia nikech kata buche mag duol go bende kwa winje notimore nang'o. Ber gi jotelo ka giyalo to sawa okwadwa donje. Lakini samoro nitiere ber mawuok ka jopiny ong'e ni jotelo bet ga kamoro to go mbaka. VOJ iwuothe boma ka. Yes. Weekend ka jadi mosepenji ni nani shida yenu na watu yenu? Mang'eny kabisa. En penjo misiki penja kinde ka kinde. Nikech oganda mamoko kata bedie ni ji yware tibro winje kata mna jo Mount Kenya ginitie sama gibet piny. To gigo mbak ge kigeni. Anyalo paro kanyo chioro na posta moro mag jotelo ma ok Kenya madiere. Oting'o jotelo moyier gi jotelo mobedo appointed. Giluongo bura mar ng'eyo ni to ginyalo konyo sekta mar chai gi kahawa nade gi weche mag somo go hala matindo. Ok odewo duon bura moro amora ma ng'ato nie. Jo sirikal gi jo opposition gi joka karachiel. Nikech gineno ni ging'eyo ni sirikal moro amora manitie eminyalo yute to oganda gi yuda ng'o.
koso dibe ni kama wantie ni ne pok jaluo nobedie emomiyo chapni koro ndek ni ng'eny. VOJ Watemo manyo yo mar oula. ji puonjore wadwa manyo yor oula ni nyaka karang'o. Sarach. Jotendwa nyaka koro bedie jogo ma bende pare oganda ni. Kik giparre kendgi. Nikech an kaka en jotendwa parore kendgi. Emomiyo gik mang'eny ma giwacho membui to giwacho kuonde ma gibete giwacho nikech gimiluongo ni self interest ok interest mar oganda. Oyieri mondo represent oganda. VOJ adwa penji. Sani budget oserumo. Yes. Ang'o muganda luo oyude budget ni? Supplementary manyo kete kogno joma mokalo chien. Kata kiwe supplementary. Budget mar higa 2026 gi 27 dhi ka rumo. Dhi ka gima rumo. Allocations osetim. Jaluo oganda maluo oyudo ang'o? Bende jotendwa osebetie piny mondo gigoe mbaka gi ji. Ni bedo wakao senyolnwa A, B, C, D wasedhiro magi ma. Podi. To kata kiweyo mar national government. Donge budget ma county itimo sambamba kitimo mar national? Yes. Bende jo Siaya ng'e ni budget gi chalo nade? Bende jo Kisumu ng'e ni budget gi chalo nade? Bende jo Migori ng'e ni budget gi chalo nade? Bende jo Mabeo ng'e ni budget gi chalo nade? To bende osetime public participation e budget wan e dwe mar 4. Dweche dong 2 kende. Karomo tarik 30 dwe mar 4 ni to nego bed ni budget complete, public participation osetim, budget making process niti. Bende jotendwa osekone jopiny ahinya to mantie counties gi ni ma e gima sani budget onego bed ni timo. Public participation Giwacho saadi to sache gima giwache zoning. Ina ichlit nyiego gachai gichajo piny emomiyo gigi ok gigoe mbaka. Jotelo makaluo nafas nitie mar dok chien winjo oganda miyo oganda direction to ginyiso kido maber ni un kaka jotelo uriw demokrasi ber. To kata kamano ka demokrasi ber to samoro ji doke chien to bet to ng'iyo ni to wan kaka joka ng'ato nikech gik mwaneno jumani mwawinjo jumani VOJ emomiyo agone jofwambo erokamano nikech wawinjo mang'eny to moko lit kiwinjo gik ma jatelo wacho ewi jatelo nyawadgi to onge gadiera kata achiel. Kiwinjo kaka jotelo kuodho jotelo wetegi, kiwinjo gima jatelo moro timo mondo dhi oneni jatelo moro charach, ok gin gik mabeyo ahinya to ni gin jotelo mamagwa. Waume uru dugwa. Wabedie ni wan ok baka midwa go juma achiel jumbe 2 ni joluo wajaluo ang'ang'o kamora mora magawa kata mna jok ma onge gi toch gi mar luongo nying oganda luo luongo nyingwa nikech kido marach ma jotendwa nyiso gidoge chien. Giriwe pachgi, gikawe jo kanisa gibedie godo, gikawe jodongo joluo gibedie godo, wamanye direction kako oganda wadhi marach. Ka jodonge bopogore ng'ama brogo bura ng'ama ne to kara koro jomatindo kaw nafas ni ka jodongo pogore jomatindo kaw nafas ni nyandiko ywa koni odonge bende ywa koni nikech telo marach en telo ma bondage. Ng'ato dwa ng'iyo ni to wagang'o ok oganda ni mbele. Festus the later memo would have was in yourself